Dwachalo kod mano e gwenge mag Kuria, jonyuol ma Ntimaru e kaunti wa Migori oyiere mar kedo kod nyange ma nyithindo ma nyiri kaka yo mar siro nyiri mondo chop lek margi mar somo. Ka gilose kinde ma gichiwo sir mag omenda nyithindo ma nyocha timo maber e penj. Jonyuol go koni timbe mag tero nyithindo ma nyiri nyange osethiro dongruok nyathi ma nyako ma nyaka kedgo. E kinde nyasino jod bura mag Kuria East Kitayama Maisori ojiwo jokanyo mondo nywak lwedo kendo e kedo kod nyange mosebedo kido manego lek ma nyithindo ma nyiri e nyiso chia e kelo lokruok ne jopiny. Kila sub county yetu kama sahi mwaka watoto wenye wanaenda form 1 ambao wamepita FGM hakiri asiko shuleni bado mawazo yao inaringi huko kwa FGM na ambao bado hawajaseto ambayo inaturudisha nyuma ukweli kwa wasichana wetu, na tunataka maendeleo kwa sababu wasichana wasiposoma nini tareta mwanga katika maisha yao, na mama ndio kwa nyumba. Unapokuwa wewe ndio umeolewa katika nyumba mama ambaye ni shubafu, watoto watasoma vizuri. We must take our girls to school, and the parents, I am urging you, protect your children. Let them be educated. Hiyo pesa ya NGO wanazunguka na magari makubwa hapa. Wanatapeli wazungu pale kwamba wanapigana na tohara ya wasichana. Hiyo pesa ije hapa itusaidie katika masomo ya watoto wetu.